Nyakorom gajwang dakika 35 tok sa chiel mara okinyi machiegni wadhi nyime koda twak maro Nyakorom gajwang bende nyisa ni chenro makama bende biro achiel kachiel kopogore gi wang jowi mano mar Ramogi TV bende biro achiel kachiel kokadho e nyakalondo mano mar Ramogi TV jatelo mano mapiyo piyo kaluwore gi Ramogi Radio Nyakorom gajwang agomos kaluwore koda chenro mabende isebedo kata mana kitimo nyaka sani mana kana senyisi higni dong matina kapok wadhi yiero maduong' mano mar higa mar 2027 sani makoro to nowacho ni wakwano ne oganda magwa masamoro stima honge gwenge gina nyisi kaka gweng ma South Sakwa location mantiera Lego West sub location mane county ma Migori ndhiwa bende nwatimo sigana e gwenge mong'ere kaka Amuoyo nyaka sani onge teko mar stima kabisa lakini chenro chal nade mana mapiyo e gwenge mago makaluo Sharon en adiera makende ni nitie gwenge mang'eny ahinya e piny Kaluo to kod Kenya mangima mapod onge stima. Kendo nawacho ni stima en a process, en a journey. To stima keto en pesa manyaka kale budget. Koro gima duong' ahinya en kada bed ni gwenge moko pok oyudo stima to wanieyo step by step en dwaro mara kaka sirikal ni by the year 2030 stima osechopo everywhere. Koro en a journey. Okay? To gima lich ahinya mana wacho en to kata kuonde mwasekete stima adwaro mondo jothurwa okaw stima kaka mwandu ma jopiny nikech wan kod cases mang'eny ahinya mag jogo ma wuotho ka ng'ado wayni mag stima wuotho ka donje transformers to golo mafuta to ketho transformers seche moko kawa giwuoro ahinya anyalo dhi launch stima kamoro kaka ni launch stima kamiluongo ni Rang'ala e Ugunja kucho to bang' jumbe adek igona simu ni stima manyieo a launch cha jokuyo osebiro oseng'ado waya makoro kanyo koro gweng' kendo ni mudho koro kendo igona simbe ni jatelo konywa stima nyojo ji obiro ka bong'ado waya koro wani mudho koro time to koro antimano koro anakel stima nalokra watchman koro en tij jothurwa giwegi mondo wabedro akicha mwandu mag sirikal ok bi mayot kendo gikawo pesa to kosekelgi nyaka waritgi uru emane kwayo mara makende ukinyi makawuono to bende kopogore gi mana keni gin mise mage mabende migao mari osechwalo mano mar neno ni kuo mag transformers otieki nikech wang'eni transformers ojabed ka ikwalo ng'olo weche mag stima mabende hiuso ni achudhe watiyo machiegni ahinya kod migao mar obila kendo wasebedo ka wamako ji mang'eny kinde ka kinde moko be itere doho to pod wachni dhi adha mbele to kendo wachni nya ahinya e piny duo omiyo akwayo jowa kik weuru ji machalo ainagi duokwa chien nikech pinje moko biro dhi mbele to wewa kon chien. Okay? Gina mora ahinya kiwacho ni saringo wakasri to dine benwa onge sirikal to omiyo bende wa sirikal igma very important because saringo to bende igma timre onge sani koro ber saringo to gimoko timore nikech mai kinde mane bendi koro en geno mara ni biro bedo kitudori koda mano migosi John Mbadi jatend migao mochung' ne weche mago menda hipacho kan nikech gini sani milose budget mano mar hiko menda mar higa mar 2026-2027 to par ni committee mar budget kacha bende pod wuodwe motelo mano jaod bura ma Ugunja mano ma Alego Usonga mano atandi koro magi kinde mane bendi koro kata mana koro aneno ni pok makaluo to biro bedo kachal nade watudore kendo machiegni ahinya to kwanyalando gigi galamuru gik matimo ng'eny an kachiel kod wadwa John Mbadi e migao mare mar pesa Samuel Atandi kaka jakom mar budget e parliament watudre matut ahinya. Okay? Gik matimore gi ok nyal timore kok watudre malong'o adamo jothurwa hora hoya mos to obed focused obed joma focused e weche mag development kapok odonje weche mag siasa nikech aneno ka Sario Ren wacho ni biro bedo kiwuok kar Sario mar okinyi waloso ni bende kotenre kod
teko mano mar waliso tondre kod mudhi nikech injate migawo bende mochung' ne mudhi pachoka e kin thuolo mar dweche ariyo mosekadho waseneno ka mudhi pod en mana macha ochung' kar tiende akene nang'o moko osebedo katimore nikech sani kaluwore koda lendo mabende EPRA ojachiwo chieng' tarik 14 mano mar dwe ka dwe nengo mar mo mar petrol diesel kanyakla kod mauta mar taya pod waneno mana komuko mana kacha dibeni nitiere chenro machal nade dibeni nengo makamagi samoro nyalo lwar koso nyalo idhore kapok wadonjo e weche mag siasa. Well, nengo ma mafuta to dira makende osebedo ka ochung' mok sudi ahinya for the last 1 year or so. To mano bende ok gima rach nikech an ang'eyo pinje kata ma alworawa ka kata Afrika ka manengo mafuta osiko kaidho sakasa to ok gidha kende nitie pinje Afrika ka makata mafuta no onge nyabedo gi pesa kata kidhi petrol station to mafuta mang'iewo bende onge. Koro wan kaka jo Kenya kik wabed gi buok ahinya system mara mar mafuta ni very stable kendo watudore malach ahinya kod jogo mowinjore watudrego kaka ing'eyo mafuta ma Kenya ka igole oko te gisani nyaka wachak golo mafuta Turkana to kata Turkana pod bodhi oko mondo ikaduogo nikech waongo refinery. Koro I depend on imports mag mafuta to imports mag mafuta kaka ing'eyo en subject to gik mang'eny matimore oko mok nyal control. Okay, mano kabi wey matut kisani nikech sasa tin sani koro waloso ni kotendre kod weche mag siasa wang'eni ja siasa e pachoka bende nisebedo jatenda mano jaod bura mano e kar chung' od bura ma Ugunja e kaunti ma Siaya kuom thuolo malach. Sani wang'eni wacho mobile elections yiero madundo hokayo chieng' tarik 27 mano chieng' tich ang'wen mano mar juma mabiro e kar chung' od bura ma Ugunja bende wang'eni bad ng'at mimako Moses Omunde dwaro mar mondo walos kotendre kod yiero madundo kanyakla kod tho mano mar Ogai mano mar ODM ma bende en prime minister machon e pachoka kanyakla kod siasa e gwenge magwa ma Kaluo. Okay, erokamano nya Sharon. Mokwongo an gi mor ahinya ni campaign osebedo kadhi mbele e mowinjore kiweyo musukusuku matin mosebedo e kuonde mamoko. To an gadiera ni yiero mwadhi juma manyien ni kuonde ma ODM ochunge jochung' kaka Ugunja, Kasipul kod Magarini koriwe lwedo kod jowetewa mani broad based government sana chama mar UDA wadhi kawo kombego maonge iluoro kata matin. An gadiera makende ni wadhi kawo kombe ma kwanogo chieng' tich ang'wen juma mabiro. Gima dwa kwayo jothurwa en mondo waugru oko kar rombwa mondo wago kura mondo duondwa owinji maka jowagi yombo to yombo kod kura malong'o mok wach ni ji mang'eny oko mano mokwongo. Kendo amor ahinya ni adhi nitimo jiruok mobedi e kind ODM to kod UDA ma jo UDA oamua ni ok chung ji kuonde mwachunge ji to ODM bende oamua ni ok chung ji kuma UDA ochunge ji kaka Malava kaka kamilungo ni Mbere North, okay, to kod constituency mantie Banisa e Mandera. Mane winjruok mwadwaro to kende mane gima Jakom Raila Amolo Odinga kapok wade ne ochung' ni motegno wach mar winjruok. To kawadhi mbele Sharon nikech yiero maduong' to biro 2027 odong' dweche mok ng'eny ahinya. Gima jothurwa onego tim en gisani jogo mapok okawo ombulu mondo owuog okawo ombulu mondo waikre uru nikech ombulu e silaha ma idhigo e lweny mar siasa. Ka yande wadhi e yiero mokalo piny luo kucho ok ne wan kod jogo kura mang'eny ahinya. Anyalo paro Kisumu County ema ne kod ji mang'eny moloyo counties wagite mana ji 600,000. Iluwe kod Homa Bay ji 550,000. Iluwe gi Siaya ji 530,000.
ae Ramogi kod Migori ji 470,000 makiriwogi aparo in about 2.2 million if I'm not wrong. Mano en kwano ma jogo ombulu matin ahinya nikech jothurwa ng'eny. An gadiera makende ni counties wang'wen go kende kiwe jowa modak kuonde mamoko mon diaspora modak Nairobi, Mombasa na kadhalika Nakuru. Counties wang'wen go kende an gadiera ni ka jowa wuok oko malong'o bokawo ombulu wanyalo ndiko ji kata katin to 3.5 million. Hawa mana ng'wen. To ka wasendikre to kasa kuro chopo to kwa go kura bende. Ji mang'eny be nonindo gi kura yiero mokalo. Mano gimoko nego timre. Nikech piny ilaro. Loch mar piny ilaro to mana gi kura. Ana won asai ikora adwaro ni bang by elections gi. Kich sani kuro tim voter registration ugonja kata kasipul kod kuonde amoko mitime yiero. Bang by elections gi adwaro mondo tudre kod jotelo ma oyier turwa mondo waket chenro malong'o mar golo jogo sana vijende molungre ni Gen Z nyaka wagolgi oko mondo gikaw ombulu. Ncha serikal oseketo chenro makare kana ni President William Ruto chiwo directive ni kipande koro ichiwo maonge chudo. Koro onge excuse momiyo nyithindo nyalo bedo maonge kipande. To nikech kipande idwaro you need kipande mondo ikaw kura. Koro gige nyaka dhi together. Kaw kipande kod kaw kura. Time pod nitie matimo gigi. Gima monego koro jotelo majoluo makaluo ok focus on moloyo gumora mora kibe development issues madhi mbele. En wach mar kaw kura. Kendo mbele ka indika bero ni waketu gumu competition. Keto scorecard. To nang'we ni kaw kura koro chuno gi sechegi nikech karamne kinde mosekalo jatelo wasebedo kwaneno kana mana kigoyo debe. Mano ne sirikand William Ruto hinya weche mago magulidhi milongo ni tutam makamage dongruok makaluo lose kotenre kodango ahinya nyako tenre kod mana. Ing'eyo wan ing'eni wan ODM. Sharon. Kendo ana ja ODM mateni. Kata kiwe ODM an kata sani kikwano jotelo mag jakal piny luo sani my generation kiwe jodongo man mbele waka kiwe golo rengo gini golo buru and nyongo our generation onge ng'ato mosebedo gi Jakom Raila ma higni mang'eny moloya. Achako tiyo gi Raila Molo Odinga ka ja higni 20 nyaka nyoweyo higa mwantien. Omiyo ang'eyo gima ne jatendwa dwaro kinde gote. Ang'eyo kabisa. Kata ka nyepo kadonje ODM nyoro. Ne wan kode Ford Kenya. In fact Ford wadhi Ford Kenya, NDP, LDP. Eka waduoge ODM. To Jakom Raila Molo Odinga neno believe mana haka anabenda believe any political party is a very important tool in democracy. The political party ichako katiloso mondo o compete for power. Political party mora piny mangima iloso mondo kaw loch mar piny through democracy, through democratic process. Men yiero. Inyalo kawe kendi as a political party or inyalo kawe kuriwore gi party mamoko. Emiyo kinde kinde ne wadonje coalitions. Omiyo kata sani ok an gi luoro mawacho ni our best bet, our best chance mar loso sirikal kata bede sirikal en kawa dhi mbele kod riwruok man kod party mar UDA.
Nikitse jatelo sebedo hang'ini osineno kata mana kanda mopogore opogore jadolo manoloso kotende koda positions iwacho ni tend migepe ma Luo landa iwacho ni Kaluo ntiere koda tend migepe matin gi jogoro mongirore ki compare kata mana kipimo koda gwenge mamoko nang'o miyo ni koro ithung'a thung'a oganda gi wach to tamne nikech kata mana nyaka sani aneno kata mana ote madonjo ntiere wuod John Magoya mawacho ni chal ka gima jotelo ma bende ntiere sirikal ni chal ka gima siro dwaro margi mano mar yudo tich e sirikal mabiro. Ing'eyo mokwongo Sharon, wuoyo ting'eno yien ji wuoyo. Ibed ja kanisa, ibed ja ohala, ibed ja siasa. To sami wuoyo kata ke criticize gimoro to nyaka imiwa alternative. Then we evaluate alternative imiyo wana to wang'iyo to kara matero kamoro. Okinyal wuoya ni gimogo richo nite. To ere maber ara miparo ni walu. You must give us an alternative. Ningecho kwa fuo. Okay? Tomara leo. Gimwatimo ok en mar individuals. Mar interest mar individuals. Kauno Wandayi en cabinet secretary. Kiny Wandayi ok en cabinet secretary. To life must continue. To nyaka jaluo bede sirikal. You see? Whether Wandayi en minister or not. Whether Mbadi minister or not. You see? It's not about Mbadi or Wandayi or Raymond Omolo kakaji trivialize ego. You see? Nyaka wamiyo ganda direction. Madhi konyogi. Mano is our duty. Inyalo yie kod pachwa or not, but we have a duty to miyo oganda wa direction. Kendo direction wachiwo kwase tumo evaluation. Sani kaka piny Kenya chalo ni. Onge miracle kata hono wale timare between now and 2027. Kile kina formations gi. Ena naga chagwa gi team mareja. To kod President Ruto gi team mareni. Koro nyiswa. Kichi wan julu wani ODM. Waringa kendo mondo wadwa kaw loch. Wanyalo kawe nyiswa go. Koso ariwre gi jomoko. Mondo wakaw loch kwan kanyakla. To gin joma ng'ama ariwre go. You see? Nikech kashawa glange to se pogore migepi. Ngise pogore. To President Ruto to nyo accommodate e serikal mabendo kuna wagon kura. And again historically, nyaka wabedo jogo ma sober somewhat analysis masias. Again chungi platform kata mane kanisa tiwache weche ma populist mamoro ji majipamo yot kabisa anasebere sasa higi mang'eny yot kabisa wache mamoro ji majipamo to ko penji no nyiswa pathway madhi kelonwa konyruok mbele to time wacho inine ne yo machal nade piny Luo wacho mokanya piny Luo wasebedo kama manyo presidency for the last 4 or 5 elections to kumhamara kwa yudo mano koro en what under the bridge koro gisani question en niya ntija Luo moyikore mar chachung president mondo walu kicha anto kayikore I can tell you Opiyo Wandayi okayikore machung president 2027 maybe bangman but not 2027 kantija Luo mose yikore mose manyo pesa mose bedo kod osiepe motudre manyalo chung president mayom ogo ko mondo nyiswa waluwe to an gi pasha okane ng'ata inani sani ema miyo strategically ber ka wariwre kod jowa mwan gogi wariwre kodgi walosa big force wadhi yiero walos sirikal ka jaluo ni wadhi e sirikal ma contribute to loss magudu to ng'ino biro bedo kwa ng'iyo bang' yiero mano mar higa mar 2027 to kana mana kwani no ute nikech Opiyo Wandayi wang'e ninja ten migo mochung' ne weche mag teko gi modhi ting'eni telo ne piny Kenya duto te ntiere ote mopogore mathoth mabende donjo ni to kara wuodwa ni wabiro bedo kwa paro giang'o ang'eni moko kuom mise mabende isebedo kichwale migo mar teko isebedo kiloso Jakogelo wacho kama en wich kuot ni wuodwe motelo ne sitima to pod piny Luo yogo stima gwenge mathoth onge koda stima to kara chenro mar last mile connectivity ni to biro bedo ka konyo wagang'o ka wuodwe motelo ne to gwenge ma Kaluo bende pod onge stima nyaka gisani kura apenji Sharon Jakogelo no adwaro ni kolan Wandayi minister ma stima to within 1 month within 2 months within 1 year piny Kaluo stima te piny nago mondo duoki
Tasewacho ni stima iloso gi pesa. To pesa en mar Kenya mangima. Tachaka nyisi ni pesa mwaseketo piny luogi en pesa manyinda kobiro ni bedna onge migawo. Jaka jawabed joma reasonable and honest. Okay? Kikobed joma negative throughout. Yeah. Apart from stima, of course, angina ba winjo radio kata TV ya winjo sakasa marira mu. Ntie ywak moro ka bende ni jowa mane sirikal ondiki ji. Mana nyaka duoko kapok awuok kaendi. Kidwoko mano bende los kotendre kod se kendi se ugo no bese neno jok ma bende osebedo ka sika luore koda pichni ma bende geo gi jotelo mopogore opogore ma bende romo godo. Adam da duoko wach mar ndiko ji tich. Ndiko ji tich ber kabisa. Kendo mane en one of the ways mar empowering jowa. Tanyisi Sharon. Anasako ndiko ji tich. Kata kapok abedo minister. Nyaka nabed mbunge. Asendiko ji tich mopogore opogore. Bo nyaka nyadonje ministry asendiko ji tich. Machiemoro ka iluongo joma sendiko tijego. Nyalo pongo pa mar mpira. To okonego bed ni alando joma andiko tich. Kata joma konyo yudo tich. Aningana ja Kristo, Sharon. To muma wachonwa Mathayo auchiel sura 3. Ni lwedo makora acham okonego ng'e gima lwedo makora achich timo sama itimo tim mar ng'uono ni oganda. Sama konyo ji kata konyo Uganda ok akony mondo anyisrago kata mondo jopiny ong'e nakonyo. Akonyo mondo atim maber ni chwech Nyasaye. Eka chiemo la bende Nyasaye dimiya gweth. E piny ka to kod e polo bende. Nikech mano aneno ka seo bende opogore nikech wacho ni jotelo mamoko komi tich to gineno kata ang'ene weche motendore kod tribalism kata mana deo wang' oganda mamoko bende jatimore to kata kamano nikech koro intiere docket ma kamano nikech magi penjo mathoth mana kaka isewacho jogi ma bende osebedo ka kwa tich. Wacho ni oganda mamoko kondike tich kata mana ka gintiere kod docket malach kamano to gideo wang' joggi. Penjna waziri ni en kod programs mage haza waziri herwako julu e tije kaka mage KPLC, Kengen, boards mopogore opogore kimamo. Aseduoko penjno. Sharon. At least boards jamindiketo ilande ikete Kenya Gazette. Mago to ginyalo ng'eyo joma sekete boards majoluo. Gitie okanyala kono nyenge kam. It's not right. So ging'ere. You see? An gi ji akete sekete board marere, aseketo ji board man nok, aseketo ji board mar Kenya Pipeline, aseketo ji. But money is not the issue. The issue enemy kawa konyo Uganda wa to wakonyo out of our good heart and also as an obligation okwa konyo mundu wanyisrego to mara ariyo bende okwa nyalo ndiko ji tich mano bediere makende Kenya ka unemployment rate ni malo matamre gnon makati bed na president ka wuonu ok nyalo ndiko jo gweng'u jo kata mana wae kata wana Uganda jo gweng'u tich. I can tell you. Yes. Ni en gima watimo. Kino nyaka watim. Tokonego walandi. Maybe jogo mondi kiko nego land kendi. Gisani nikech ang'ini wadongi matine dakika 3 mar mondo mwatiek twak makama ninja kanyo bende pod inja kanyo mano mar duond bura mar ODM nintiere koda lemo e duond bura mano mar ODM e kinde mokalo bende ninja tenda iwacho ni jogo manok jod bura manok e od bura maduong' ma pacho ka sani inyalo penjo ni ODM ochomo kanye bagni mopogore opogore ma bende osebedo ka nene e ODM ini nene kaka bagni kosi nene nade ODM ni elwedo maber ahinya. ODM ni lwedo maber stable ma Dr. Oburu Oginga. Ani achiel kuom jogo maneno siro wach mar Dr. Oburu Oginga bedo party leader. Inyalo paro kata ka ne pok oyigi jakom. To nang'eyo gima timo. An na ok bawacho ni nyoso keto Dr. Oburu Oginga kaka interim party leader or kaka acting. An gi pacha en ni organs mag party mar ODM onego rom piyo mondo confirm Dr. Oburu bed party leader mungirore. I'm happy mar nyoso timore.
Omiyo gisani onge vacancy e ODM. Mano nyaka wach malong'o. Onge vacancy kata thuolo moro amora e telo mar ODM. ODM en family under leadership mar Dr. Oburu Oginga. Kendo ada mondo jowa osapote motegno mondo ta chama kwa dhigo mbele. Nikech chama ni kod structures mamagi. To mano komono ji man kod paro mopogore wacho pachigi. To onge shortcut leadership mar ODM. Kidwaro bedo jatelo mar ODM kata to nyaka irit mondo thuolo yudre e sama owinjore mondo ichung'. To gisani thuolo nano kane kalore gi chike mag ODM. Okay? Ncha winjo ka an Mombasa bende. Kaya wuoyo mopogore. Mano is okay. But so long as structures mag ODM tiyo, wango wasiwasi. To jatelo kwatieko twak marwa okiny makawuono. Aparo ni wachni mogik ne oganda mano makaluo ahinya nyako tende kod kaka oganda makaluo kama chomo e yor telo. Wang'e ni wasewito ogai marwa mano migosi Raila Amolo Odinga. Weche masani bende koro wachore ni ng'abro bedo katelo ne oganda luo. Weche mosebedo ka wachore mag kingpin e kin mamoko. Mana kwatieka kena ang'o ma diwach godo kotendre gi mano gi wachni mogik ne oganda makaluo ma bende neno okiny makawuono. Mokwongo an Sharon okang'eyo ntu. No jatelo mar oganda luo en jatelo ma iyiero nadi. Kata matije nang'o. Mano kang'eyo. Okay? Ng'ama dwa telo moro amora nitie structures mag telo. Nyalo chung MCA, nyalo chung MP, nyalo chung governor, nyalo chung president. Okay? Telo mar luo ndano kang'eyo kama iyiere. Mano geng'e nambaka. One story za jaba. Okay? Mar ariyo nyaka kaka tieko nyaka kaka joluo wagoro tamsi nyaka wa reflect uru okwa nyal bedo jogo ma siko timo same things to I expect different results. And ng'eno Sharon ase bede ng'anyo motimore Kenya hagi te nyaka na bed adult te kenda sa hinyra bende gigi 1997 kan I'm only 25 years old e wach mag ng'anyo gi ano maka badhi kamiti beti yuko karibu dweche auchiel gi jowa mamoko omiyo gima nyalo nyisa nyalo puonja weche mag ng'anyo gi onge to ng'anyo ok ena an end in itself akan wano dulu ni ngodang ng'anyo has been a means to an end. Ateni ng'anyo mondo gimoro timore or mondo ayud gimoro to kinyal wacha ng'anyo no mane gima ni dhogi to kia piny inte wang'anyo for what or against what to be not clear. Odhiambo manyoro nwadayo dho James Orengo ma bende notwa kod jafwambo marwa Chris Owino bende noloso wach kotendre kod wach ma bende samoro no okopure kata mnoko kere yo makare e wach ng'anyo nacho ne noko nyiso ganda mar mondo mi owuog oko mano mar mondo mi ng'anya amando kang'eyo ate mona nyiso jowa ni nyaka walo kuru pattern. Yes, kata muma wacho no, there's a time for everything. Okay, it's a time for everything. Okwanyal tiyo kod same tactics, same strategies. So times to say change. Times to change kabisa. Okay? I'm not saying kita naluguru ng'anyo. I think it's ng'anyo asatu mwangenye. I've even led them. Bangi year ma 2023 ng'anyo myo timu 2023 ni. At one point I almost remained alone with Jacob Raila. I can tell you. To mang'anyo kanya luwe sana. Gima duong' ahinya en koro nyaka walok pachwa to maduong' ahinya koro a focus kata ma liberation movements ati kukuru. Liberation movements. ODM is like a liberation movement. Liberation movements
kose achieve goal margi ma liberation to nyaka focus e weche mag governance winjori nukuse kede bungu buloyo lweny koro reality nyaka down on you governance sani an go pasha en time mar governance njaluo nyalo tiyo nadi kodu thuolo magin go e migepe mopogore e sirikande mopogore ma counties nyaka ma national to make a difference in lives mige jowa mane maduong' ahinya okay to joma dwa ng'anyo bende thuolo ntie ke chiko yieni nderni okolor nderni pod ntie the streets are still there to ok nyal drag community agenda moko clear mane gimande mawacho and one good duty kaka leaders to miyo jowa guidance to mano wabiro timo kawuono ki urucha nyaka chieng gisani our best bet and bedo sirikal mantieni forming a coalition called President William Ruto. In fact, I support gimayande ngane wacho o Henry Kosgei kama Mombasa. Any broad-based arrangement in the Corona will be transformed into a coalition. If you ask me, a pre-election coalition, man called structures. In fact, we should be talking about negotiating a coalition. Sani, which time in the ungi. Anapo uraga jama wacho, no 2027. Amana kumaungi, which one is too far and too late. Disani, only will be no bit of pain to watch to negotiate a coalition, pre-election coalition called UDA and other like-minded parties. Was the year kawan strong, was lost the modo jowa or you development. Mane madunga inya. Ngechi wak madhi mbele gi mag tije gi mokbirum. But they'll become once kawani koyo. To be the serikal doesn't mean nyaka be Wandayi kata mbadi in ministries. Nyalo be do anybody else. Nyalo be do Sharon. Okay? Nyalo be do ngamachielo. Majalu. Okay, man. Thank you very much. Erokamana inya mheshimiwa Opiyo Wandayi kata kamane negino maro ni kwacha kwa luongi kendo ibro bedo kibiro mana ka engineer Lazaro Kanyambok wacho ni wanyiso Opiyo Wandayi kanyakla kod jotelo mamoko ni mar mondo mi ulos chenro moro kata mana ken nyadichiel e dwe ka dwe mabende ubiro godo mbaka e Ramogi TV kata mana nyakalondo mar Ramogi mar mondo mi critics jogi kuma bedo sebedo ka seo sirikal musebedo ka seo migepe magu ong'e tich mabende usebedo kuchwalo kok manya korom gejwang dakika na biro tok saa 2 mano marokinyi yena mar mondo mi omake gi kanyo jatelo ringo odhi e bura mamoro no biro ne chel kachiel nyaka e nyakalondo mano mar Ramogi mabiro en chenro mano mar poko pogore orituru masani nyinga Sharon Ngao.